Machiegni kendo jopur e kaunti ma Homa Bay koro yudo sir mar masinde manyasani mabiro konyo e chenro mag pur kod pidho jamni. Matok riwruok moro mar ji giwegi riwo lwedo kendo migawo mar pur e kaunti no kaka achiel kuom yore mag konyo tieko midhiero mosekwako jopur. Ma e kaka jafwambo mar Walia Beach noeko sigana no. E kinde ni ma jopur dhi nyime kod chenro mar iko puothegi ka moko bende dhi nyime kod komo nyaka ne koth chak chwe kor gwenge ma pacho ka migawo mar pur e sirkand kaunti ma Homa Bay koro yudo mijing'o mar medo bero sekta mar pur kod pith jamni bang' yudo masinde manyasani ma ibiro tigo e choko nonro mopogore weche mag pur kod pith jamni mar konyo tieko midhiero moko ma osebedo ka joko jopur e kor gwenge. Chenro no ma ong'ere ni Agrivo ma isiro kod migawo moko mar piny owacho ma ong'ere ni Enigma For Limited ka masinde go ibiro tigo gi jogo rango weche mag pur e kor gwenge kendo gibiro bedo ka gichiwo lipodgi ni migawo mar pur e sirkand kaunti mar konyo ting'o malo sekta mar pur. There are so many activities. 70% of our economy is agriculture. So with the technological advancements like artificial intelligence, IoT infrastructures, we're able to leverage on those sort of infrastructures and technology to ensure that agriculture takes a leap a frog leap forward in terms of productivity. Chenro no biro nywando pur mag kothe mopogore, pith mar jamni e kor gwenge ka achiel kod pith mar rech mosebedo ka dhi nyime e kor gwenge mopogore e kaunti ni ka riwruogno wacho ni nonro mabiro wuok kuom jopur biro konyo sirkand kaunti e neno kaka inyalo tieki midhiero moko mosebedo kokwako sekta no. Ka kaunti ong'e gima timore kata ka nitie tuo moro mowuok, kaunti kong'e in good time to ginyalo act. Koro mane kony mwadwa kelo gi infrastructure mwakelo kawuono gine terminals madwa miyo extension officers mondo ka koro sama gine tich cha to data biro ne county in real time. Obiro ne in real time to koro gima timore ni county nya pango, nya plan maber kaka nya konyo jopith. Jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga mane osidha yanga masinde go wacho ni chenro makamano biro konyo miyo gi mijing'o mar medo bero sekta mar pur kod pith jamni kod kaka ginyalo tiko midhiero moko ma osebedo kokwako sekta no. Gibiro wuotho e county ka gichoko the data mondo ginyiswa ni to tuoche mage ma ketho chambwa ma hinyo dhowa kata gik tabu mage mantiere joma pidho rech gini gik mathindo gi kae to wabiro choko gi to koro data mwabedo godo no biro konyowa mondo wang'e ni to pesa maromo nade mwanyalo keto mondo wakony godo jopur mar dhok, jopith mar dhok, jopur mar cham gi jopith rech mondo mi wane ni to ere kaka diang' wakony jopurwa gi mondo otim pur maber kaka ohala. Bende ne gitiyo kod thuolo makamano mar jiwo jopur mayudo kothe manopogi kod sirkand kaunti mondo chak chenro mar komo e puothegi e kinde ma koth pod dhi nyime kod chwe pacho ka. Ka diponi ni yudo kodhi kik imuoch e us kodhigo. Ka ikomo gi koth mokwongo mar ariyo mar adek to ibiro yudo ni chiegni yield mari biro yude 100%. Nyo wachopo kuom jopur manyalo romo 800 e ward ka ward ma kawariwo wards waduto 40 mane Homa Bay County kanye wachopo jopur 32,000. Nyo wachiwo negi kothe maromo tan 133 ma wasechiwo kendo sani koro wajiwo jopur mondo rire gi koth oket kodhi e lowo. Walia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.